Ka ndika poka duogo iri Ben Bomo na winja ni Willis to wacho nango. Willis ingeni joloka osebedo ka wacho ni ok onego bed ni yiero ng'at ma nigi cases e doho, ng'at ma timbege gala. Yiero mar Trump ni nyiso nango. Ing'eyo ni gima duong' an maneno kotimre kaendi en ni Trump no identify jok modwa wuoyo godo. No identify constituency mare. To constituency mare no gi dhongere iluongo ni WASPs, White Anglo-Saxon Protestants. Joma wasunge gin joma king'iyo kuma ne gia area mar Europe, Britain, to gin joma lembe dinde maginene Protestant, ok jo Catholic. Koro mage joma no wacho magi joga madwa wuoyo. Koro chako nyiso gi gik ma gidwa winjo. Koro ne ginene ni maendi en ng'ama ochung'e wechewa. To mana kaka Ben Bo wache kae mokwongo maduong' ne jogo en gimoro miluongo ni ati immigration. Jomoko wuok e pinje moko kabiro Amerika. Joyoko mor gi joma wuok oko mang'eny kabiro. Namba 2, owuoye gik moko mar kaka golo ich. Ma en mok gidwar ni gimoro ni abortion ni mano gima gidagi. Namba 3, owuoye wach mar bunde. Ni kin gi bunde no mari. Koro en otemo wacho ni wadogi e Amerika machon cha. Kik wadonjo e Amerika manyien ni. Nikech king'iyo Kamala to gin ne gichal joma donge luongo ni joma wuok. Gin liberal, giuso gik moko ma opogore, gima manyien mabiro e Amerika. To Trump no ni jo Amerika mang'eny, ng'enygi jomodak e Red Belt ka, gin pok gichopo e kanyo. Koro wuoyo ne gima gin gidwaro. To maduong' madwa wache gir yiero ni bende en ni king'iyo gima otimre kata yiero ni. Ino kata sani Amerika osetim yiero. To Election Commission, Chebukati ma Amerika, pok obet piny bolando yiero no. Jo TV, Citizen TV, Ramogi TV ma Amerika, ema osetimo projection margi bolando ni ng'ani emoyombo. Jo Election Commission bro bet tarik 2 dwe mar 12. Ji tete Amerika oseng'eyo ni Trump e president, oseyiere, mara sani system bende osechako miye protection mar president elect. Nikech gitimo yiero margi state by state. Gima na wacho kane watimo case mar Maina Kiai. Ni watimuru yiero maro kaka tiba wacho. Constituency ka constituency. Masa midwa lande. To jolego chung' malo returning officer marwa ni tayari. Olando ni Raila oyudo ma. To Ruto oyudo ma. Ng'ano oyudo ma. To kila ng'ate ode. Go kwano. Ma by the time magara jom vita biro wacho to kila ng'ato go kwano. By the time magara koro chop to 80 constituencies. To jito oseng'eyo ni yamo oringo korka Raila. Bario 11 modongni. Kwa medo kara kura man kanyo gote. Ok nyal yombo bwana ni. Kore dhi lande. Jichako ni projection. Ramogi wacho ni projection marwa. Raila dhi yombo. To wanto marwa thurwa ka. Ngenya kwa somo gimoro bende yiero margini. Monyalo time thurwa ka manya konyo jowa. Wan thurwa ka yudo ka samiro lande. To ng'ato biro wer ni dakika seche moko koya biro wer. To ng'ato biro lando constituency 2. Bomaska. Odoko bet piny. Kendo unendo rito koya wer. Sa Oshiko Otieno obiro lana 3 moko. Koya bet piny. Koro nyiso ni wan gima watimo ok en yiero. Iketho duond japiny ka utimo process mar lendo moko luore kaka onego bed watime. Wadhi uru kuma jo Amerika nitiere ni. To kuma gintiere ni tayari katiba marwa article 138(12) owacho mano. Ni wayieru watim yiero e constituency ka constituency. To jo constituency osebedo tayari gilando margi. To kendo madwa wacho kendo yiero mar Trump. Ngeni kata jo Afrika be nyaka wang'e interest marwa to ni kanye. King'iyo kata Kenya ka okamor gi yiero mar Trump ahinya. Bokani investor yiero mar Amerika no bende ahinya. Ana dish gi marwa ma Kenya ka. To nitie gima nyalo wacho ma kata jok ma jo Kamala kikiwaga ahinya. Omedo wacho mae. Ing'eni ni king'iyo Republicans. Sama Republicans ntiere ga e telo. Tiyudo ka American foreign policy ne Afrika lokore. Lokore yo maber koso marach. Yo maber ne jopiny. To yo marach ne jotelo. King'iyo kata multi-party. Ndalo manitimo multi-party. Ne ng'ane mane ne telo. Ne George Bush, Republican. Gine mane gichako push ni koro konyal support single party, jodhie multi-party. King'iyo ndalo mane Bill Clinton ni president. Ang'o motimo maduong' ne Afrika minyalo wach. Onge. King'iyo George Bush nobiro gi PEPFAR. PEPFAR ni thiedho miyo joma karibu joma 25 million manigi tuo e dendgi yudo yadhe. Mano ne major project mar George W. Bush the second.
Obama nobiro gi YALI, Youth Young African Initiative, Mandela Initiative. To kata YALI no be king'iye ok en gimoro mitimo matut, bok winje matek. Koro Republicans traditionally giber gi jo Afrika. To ok giber ne jotelo ma Afrika traditionally. Kech gin ging'iyo Amerika ahinya. Kochopo kuma gidhi foreign policy, kuma girachega en gero lweny. Lwenje mang'eny mag Amerika osebedo kichako gi jo Republicans. To lakini king'iyo machiegni chien kama tin. Ineno ka jo Democrats bende chal mosechako weche mag lweny gi ahinya. Gibedo involved ahinya weche mag lweny. Koro an ok ane ka nitie lit moro amora kata ka jomoko komor ni Kamala nya Afrika oyombi to wang'iya konyalo dak gimoyiere ni. Ben Bok amintiere men pencil